1-on-1 Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Live Stream Studio. Japeto, bendi winjo kaluongie. Winjo ta winjo kiluonga gimidwa na tim takia. Japeto marwa japeto, bendi winjo kaluongi. Winjo ta winjo kiluonga gimidwa na tim takia. Nairobi kato nyiri pecho lakini biro chami. Mano pesa na wacho na kusomari morota. Alright, karibuni. Ni Saturday, na tumeweka weekends mood, weekends mood activated. Ni Saturday as usual, we are bringing you the Super Sato. I'm telling you today it's very super, and I can say it is super. As usual, it is Super Sato, and today we have a super guest, super jalendo, super journalist, super artist, superman, superboy by the name Ajuang Junior. Inga mose donjo kanyo no endo kisungo rumana akuai maber kabisa niko poni ng'eyo ni pok subscribe ne channel ni endi subscribe mondo samoro mora ma wan gi wendo kata wan gi wach ti idonjo kanyo no endo. Inga mane mbui isebedo kineno ga wach moro mose dhi kabisa e TikTok kacha endo nyocha wan gi ywaruok moro matin. Koro ywaruok no jok mono nigi ywaruok no ayuda achiel kuomgi kendo wabiro kelo nigi kaka sadhino. Kawuono wan ga Ajuang Junior mono wach kachacha ni jalendo modenyo. No mano no wach kachacha gi Jessica Nyadimo kaluore gi ng'ikni kata koso winjruok moro mono bede e kinde jok moko manyiri. Mano kumutinga tuti nyako leta, kumutingo Nyakenya, kumutingo Lea, kumutingo Jessica Nyadimo. Kawuono wan ka ende gi jalendo mano golo wach no. Wadwa winja nene ta ang'o mono bet nikech wawinjo winjegi ni karingo but ang'o mono bet ing'ama dwa winjo kaka no bet ka komi belo machiegni bwana ko ni the Super Sato ng'ama kelo ni chenro ne gi pile iluonga ni MC Omari Nash. Omari chieno jamane mbele chien mwaneno mbele moyoko inyalo denda no Omari dako ngode ni gichake kore kubni ariyo to podi chwako setirungi. Chenro wabirogo ariyo pile ka pile kata juma ka juma. Mano the celebrity gossip mabiro ni Wednesday, kasto the Super Sato mabiro ni Saturday. Bed koda wawinj kuom Ajuang Junior. Alright. Nyakwara moge. It's Saturday as usual tunawaletea Super Sato, and today is very super because we have a super talented guy, Ajuang Junior. Ajuang Junior usebedo kodwa kendo clips mang'eny useneno kachacha endo ketna chiel kende kapoko chako ketna lenda chiel kende kasne misetimo kore kimiyoge ma live amasetimo mamege misetimo mege kasto Gimbe koro ichake mege live to gimbe gidoge dhege many nikech ng'at man gi kuonde ne kora amiyo achala ng'ama timo replay we wakete achiel achiel moro timo go replay achiel moro erokamano baba ma YouTube mari mano YouTube mara kanyo ndi aneno ka in ka at 807 donge mano views subscribers mano views yeah. Kuri gini shanda, one views, one subscribers. Subscribers you are at? 430. 430? Yes. Kura subscribe. Kuru you are at 431. Miya ngwen gipadeka chiel. Aket mane. Edani monda mi lendo go kinyalo miya mora kanyo indi kata kutingo kanyo indi mano indi mar Illuminati natimo kanyo indi ni molde soreke no mokwenya. Mano indi mar nyuolo Kristo bende ni kanyo indi. Biro yono indi makare ahinya kanyo indi. Koro aneno ka anyuola mar jomariek. Anyuola jomachwe. Kaso wan gi ngima Diani kod jaode
Gi nyithindo aboro. Gi nyithindo aboro. Aneno kae Prophet Uor. Aket mane? Inyalo miya kanyo endi mano endi mar Ondeto Mesia Melkio Baba. Ondeto Mesia Melkio Baba episode 2 biro ni kama endi. Maen. Iseyudo nyaka adverts. Adverts biro kanyo endi malich matamre gi nono. Nitie gimoro achiel kende marito kanyo endi. Okay. Haya. Akonya Oulo Santa Laureda Ondeto manene opogore gi jonabi mamoko. Kendo bende wacho ni notho bang' dala dek ne ochiel mane ochako kanisa moluongo ni Legion Maria. Mano endi en introduction mabende achiwo ne Lord Vikas Aulo Akonya Santa Laureda Ondeto mabende wachore ne okonyuole to ne okwanye dala moro endi kanyo endi ma bende wuondalo ni luongo ni Obimbo. Bang' kamano endi Obimbo ne okae modhi kode pacho to ngima Ondeto ne opogore ahinya gi jonabi mamoko. Wira bende ngima ne kaka ne odago ne en jago ni ma bere no thegore kata gi weche go eki mag keny. Maendi nochune mondo bende odhi odag kanyo endi gi jogo eki ma bende dho kisungu luongo ni catechist gi jogo eki ma tiyo gi jogo eki ma kanisa no endi kata bende jokopere. Maendi nochuno kanyo endi wuon mare Obimbo mondo bende obed kode piny ogo kode mbaka to ne okwero kanyo endi weche go eki mag keny ahinya. To kinde moro kane bende odonje weche go eki mag din ahinya to ne odhi olalo paro ma bende wacho ni ne otho bang' dala dek to ne oduogo e ngima. Kane oduogo e ngima to nobiro gi ote moro mowacho ne jopiny ni bende Nyasaye nowuoyo godo adiera kendo malaika mag polo noloso kode mong'ise no chak kanisa moro ma bende iluongo kanyo endi ni Legion Mariam. Mano higano ni mar parachiel 1963 kama bende nochako kanisa mar Legion Maria ma bende poni pacho ka endi mabadi osekere pacho ka achiel gi pinje maoko ka okawe kanyo endi Afrika duto te. Gino ni YouTube. Mano ni YouTube kanyo endi. Iluonge ni Sigand Ondeto. Mano Sigand Ondeto episode 1 nitie, episode 2 nitie. Episode 1 gi episode 2. Episode 3 be biro. Mia mar Illuminati matin. Mane ma kigoyo tiwinjo ga yani ngeni ilitimogi but itimoro ma kakori timo tiwinje ka matimo mawinjo ka bende juogi mar Ramogi lor piny iluongo kanyo ni Nyamgodho Wuod Ombare. Nyamgodho Wuod Ombare en achiel bende kuom yawuot Luo kata bende sigand Luo ma bende buogo chuny oganda ahinya. Higa enti mar kinde gana achiel 700 kod gana achiel 900 kanyo endi ne nitiere jago moro ma bende ne nyinge Ondeto. Nyamgodho. E piny Nyandiwa Nyamgodho nong'e kaka jago ni ma jamifwadhi kendo jago ni ma bende onge godo nosiko wuotho e dho nam koni gi koni kotimo wach mar Kiluwa. Wira bende wang'eyo Kiluwa en gino endi momi pek ahinya e piny Luo. Maendi nochuno bende jago ni endi odhi mane nam mondo oyud kanyo endi weche go eki mag odiochieng' mag chiemo okinyi kod odhiambo. To kinde moro kanodhi modhi ochako bayo gimiluongo ni Nyamgodho. Gima iluongo ni Nyamgodho ni gik mane bayo nam kimako go rech iluongo ni Migodho. Koro mamiyo nomiye nying ni Nyamgodho. Koro kinde moro kanodhi obagi ne nam to oywayo oko to winjo ka gino pek ahinya kanyo endi to nobedo gi buok kendo nobedo gi mor ni kawuono ni en samara mako rech bedungo pok na mako kit ngimana. Maendi nomiyo chunye oduogo kaendi kane okawo weche gi duto te ma bende oywa tol ni oko to nogin weche no oywa tol oko to nopok oyudo mama moro ei nam. Maendi nobuoge malich mokalo kendo bende nomiyo chunye obedo gi buok. To kata kamano endi nochoko chir. Mioni nong'ise niya kik iluor. Kik iluor. Mano gine nam iluongo kanyo nam Lolwe. Bang' mano endi to nopenjo ni kik aluor nang'o. Ong'ise ni an kiyie mondo watim kodi singruok tabiro timo ni gimoro amora midwaro. To singruok en ang'o? Kiyie kawa mitir dalani ming'is koking'iso ng'ata ng'ata gimoro amora ma kata kama ni golae to gimoro amora midwaro tibiro yudo kanyo endi. To Nyamgodho nikech ne en ng'atno endi mane ojadhier kendo en ng'at ma jamifwadhi. Iwacho ni mifwadhi kata bende igonyori gi pado tuo malera ahinya kamano endi noyie mokawo miyoni endi motero dala kamano endi noyudo ka en kanyo endi gi mon ariyo e piny Nyandiwa. Koro miyoni dhi dhako mar adek iluongo ni Nyachira. Wan gi Mikae Rero Nyachira mar ariyo, Rero mar adek. Koro en Rero noken Nyachira en dhako mar ariyo. Koro bang' kamano endi otere pacho. Ka osetere pacho to bende gigoyo mbaka ni kik wang'i ful ne ng'ata ng'ata kumiae. Bang' mano endi dhok, diek, rombe,
gwen nodonjo dala nyamgodho wuod Ombare ochako bedo gi mwandu miwuoro jogweng' ne nyalo kuodho nyalo go mbaka wacho ni to ng'ani endi ng'ama chal ng'ani mwandu gi wakanye nyamgodho wuod Ombare nobedo kanyo gi mwandu malich matamre gi nono kaito bende gimiluongo ni nyadhi gachaye nyadhi gachaye odonjo e chunye oneno ni koro en godo to dhako mokayo ni endi be ok one ka nyalo nikech dhako ni nokonyuol ok one ka konye gi gimoro chieng' moro wa kuoto kal godhiambo andiwo luongo ni kal gi dholuo owa kuoto kal godhiambo to bende kanyo endi openjo jaode ni kare ina dhako mana konye nam ni konya gang'o to mane gima nosekwere mano nosekwere ka gine nam to jaode openjo ni wacho nang'o nowane gimiwacho to ok obwok nikech andiwo nomako wang'e jako nuoyo kal nomako wang'e to nuoyo to konuoyo to dhako cha okawo gige lepe kama endi lewni okawo to wuok kochomo kuma ne giaye chieng' chande koaye dho nam koluwo kanyo ter to ng'ani kong'o kata bende ndiwo pone nie wang'e kopo matin cha to kare miyo cha miluongo ni bende miyo mar hawi cha nodhi modonje nam bang' donje nam to gwende ka dhok diek kaachiel gi mwandu ge te noluwe kochomo kanye chomo nam kuno endi to ka nyamgodho neno koro wang'e yepo ni kae dhako ne dhi kanye gi mwandu to chako luwe e piny Ndiwa oluwe kamano endi to kapok ogo okang' mabor en gi ondamo moko matin mondo donje pi gi kanyo no olokore yien mano sitoch nyamgodho wuod Ombare ni kanyo endi kendo en historia ma bende pod ondiki nikech jogo eki malemo machalo kaka jogo eki ma joka mama joka baba kaachiel gi mago eki nyalo dhi kanyo gi kinde endi mondo otuomie pi kuonde mane dhok ka onyono ka dokie nam giwacho ni pigni endi nigi teko ma koluwo godo ng'ama tundo nyalo chango bende giwacho ni kotim misango e tie yien ma bende wacho ni en nyamgodho wuod Ombare to inyalo kanyo endi bedo gi kuo kata resruok kuom gigo eki ma bende nyalo bedo ka chando kit ngimani kapok wiyi owil kaendi MC Omari Nash adwani mondo bende anyis jopiny ni ng'atno endi maniluongo ni mano owuok ne nyamgodho wuod Ombare en miyo miwacho ni luongo ni Minomolo Kanyunja isewinjo dho wacho ni ayini maneno ka Minomolo Kanyunja makalo koro nitiere nonro moko mawacho ni en ng'awa en miyo manowuok chande manowuok ne nyamgodho wuod Ombare to chako duogo en Minomolo Kanyunja to chako duogo kaendi owuok karachuonyo ma bende iluongo ni Simbi Nyaima manowuok kama bende ne kuote Andiwo ma jodongo noluoro chande na miyo sigande embe en kanyo endi koro miyo achiel ni nochalo ni en miyo mane gi awi ahinya manowuok e piny Luo mondo bende okel wechego eki mag gweth gi awi awinjo ka katuyier Simba Jay noparo nokacha ni Luo ni mare Simbi Nyaima minjo kotege nolane piny chuonyo olinge nam de berio namare dhumno yawo godo yani Luo paru Luo ni mare DJ omerane DJ ojinwa uru dhumno ni Luo ni mare olinge nam de berio ka nyamgodho wuod Ombare nodokie nam haleluya Nyakwarabogi ng'ama osedonjo kanyo no endo ka wan gi Ajuang Junior jalendo mang'ula kabisa adwani kawuono go kodwa mbaka kama tin nwasekele mbele kanyo no endo lakini kawuono wakele kotenore gi gima wach masane dhi mbele TikTok kacha mano mako Nyakenya o mako Atoti Nyakoleta o mako Lea o mako Jessica Jessica Nyadimo kasto imbe ni jalendo modenyo na wiji kanyo ni jalendo moro modenyo ma bende unknown gi dho Kisungu nyiso ni ng'amo kiare koro mi jalendo modenyo ni adwani kunga penji matin it has been time nyaka ne idonje field ne aparo kimanya chien kacha mowuoyo re achiel ari adek and from that time up to now isebedo ketimo maber and for the first time allow me congratulate you because you know kangato timo gimoro maber you have to appreciate. Thank you. So I think you are doing so great and any other person man kanyo tafadhali
kopo ni ati ing'amo ero talent maber kabisa majalendo mawuok dhi kachacha YouTube mare na kelo nugo kapoko yao YouTube and ne poko chako the live at TikTok to sani ng'ama the live otimo gik moko maber ma in fact kapoko adhi mbele we have to appreciate the TikTok team those people that supported this guy kendo ne osenyiewo mic en gi lapel ka lapel matingo kaendi and gi lapel stand is here. Team TikTok, you know, we have to appreciate first, as TikTok kata uwacho ni scandal nitie kono to kony be nitie kono. So this guy is now having stand, and stand is here, very new, brand new, brand new. For the content creators, I believe you know how what it takes to have this. So those people that supported Ajuang, thank you so much. We also have lapel. Lapel is here. Lapel is here. Lapel is this one. We also have lights that we are using here. This one here. We are using is light. And the Wi-Fi. The portable Wi-Fi, we call it. Wi-Fi. Portable Wi-Fi. So those people that came out to support Ajuang Junior, we are so grateful. Thank you. That is the spirit that we want. So long as we've identified that somebody is talented and is really yearning to move forward, then we should be willing to support that guy. And that is why I appreciate so much those people that came out to support Ajuang Junior. Meanwhile, Kataru support kamano. It is the same TikTok. Mabe weche sani koro peke maretari. Weche pek me. Kendo gimoro maber, the other side chak bedo maraj. Aneno ka atroti no jitokeza mondo ogedne ji. Zane jok mono jitokeza ni yo gednego wachak wuok kendo ma negative. You get it? Iwinjo MC Omari Nash. Kata mana jawar manokelo warruok no guru. Koro kagi guru wa kamano endi to koro anoko dang walo jawar. But what I believe is that samineno ka weche gore kuomi atoti nyako leta and any other person, atoti nyako leta Nyakenya and any other person man outside there. Gima monda koni ni ka ng'ato wuoyo kuomi. Magi mando na wachi. Ng'ato ok bi wuoyo kuomi ka in useless. Because onge maber ni wuoyo kuomi ka in useless will bear him or her nothing. Of course. You get it? I get it. So sami wuoyo kuomi nyaka bedne there is something good in you. Because somebody once told me ni mondo mine law Yesu konyuole nonne sulwe. Sumi mare nonne. So the problem is not you, is not those people. The problem is the star in you. Nyota. Ng'amok yuarwok go en ng'ama onge sulwe. You get it? I get it. Koro mano kapok achako ni, you have to have that in mind. Thank you. And samineno ka gimoro timore ta akelo majadiliano mondo mi wawuoye. It means ni anadwaro the betterment of tomorrow. You get it? Because in ingama boyna ingama koro wanya wacho ni failed ni an kaka father because you've been consulting one or two. Of course. Is it so? So anadwaro mana ber. Koro kabiro ka jok moko ma josuom dhoge ni Omari kiani neno wayao debate moro ka yao debate no ona ni mondo wangiso ni koro to mind Omari temo mana mondo bende otem yango ne wuode ma bende dendore kaka Ajuang Junior ni kuonde moko nitie ma samoro na kier to bende ne ok akier. You are just right. You are just right. Sana DJ ma kumbarea kaka na teme lakini so generally what happened on TikTok? Okay, gima no timore kanyo endi en ni bende Nyakenya Nyakenya ngama kiae Nyakenya is a gospel artist. Of course. Ogolo thumbe maber kabisa. By the way nyalo dhi kachacha I support Nyakenya. En gi YouTube channel. En gi YouTube channel mane kanyo endi luongo ni Nyar Kenya kidonjo kanyo to nyalo cholo ni kanyo subscription. Yes. Sani usegolo thumbe malera ahinya. Idhi kachacha endo ti subscribe ni. Koro what happened? Okay, Nyakenya Lea Lingot kachel binega tuti nyara koleta ne omolo kanyo endi studio e piny Kisumo ma bende luongo ni Europe. Bang mano endi ne gidhi mondo bende gigo wichego iki mag tipo kata picha gi dho Kisungu kamano endi. Bang kamano endi to gitimo gimiluongo ni posting TikTok
TikTok mabende noduogo kelo fwere malich mokalo kama be nyako moro mabende tiyo gi nyinge mar TikTok kaka Jessica Nyadimo ne odhi ondiko gimiluongo ni comment moro machuok kotemo kanyo endi jaro kata kokoche marach notemo kanyo endi golo dholuo mar jaro kido mar lewni ma jogo eki norwako kano temo wacho ni jogo eki mapako Nyasaye okoromo bed ni rwakore kido ma bende ne girwakore gono endi to kaka gin owuon jogo eki manorwakore to neno ni gin samoro gin okay gi lepgi go eki koro maendi noduogo nyuolo weche moko mokelo chilo chako mieno wa kaendi e kinda Toti to kaachiel bende gi Jessica an owuon kaka jalendo mar Muero e brand mar AJ Media adhi ayudo gigi duto katimore TikTok kanyo endi kama bende ayany kata bende weche chido ne dhirore ma dik metamre gi nono kanyo endi nochuna mondo bende akaw time maran bende achwal ne jogo eki ma samoro konge gine matimore TikTok kaendi nikech nis jomoko ma okonge gima timore Ajuang Junior nokaw mana responsibility moro mondo ang'is kata kaw attention magu gi dholuo gi kisungu kamano endi ang'iso ni nitiere koko moro mane momiyo naduoga timo akaw both sides to duoko moko duogo wuok mang'eny e inbox ka giro text gimindiko gi eki Ajuang Junior oi nindo konchiel gima kamano endi atemo ni natelo nu mana gino endi mondo bende makare mondo aket nu ng'e gino endi madhi mbele ka kamano endi ne mricho mare nas atena mana kwayo jopiny mawinjo sani endi ni kinde ma bende oywaru e weche go eki mag mbui oromo be ni udonjo kanyo e gimiluongo ni inbox to kuongo wacho weche gi maber molos gi mokwe nikech nitie jomoko machalo ngo kaka Ajuang Junior ma bende koneno wach moro muliro marach bro chuowe kwase chuowe to dolware kama chielo mane tijo iluongo ne fwambo kod keyo kwa fwambo to ngiseno wachuowo to kodwa ketwa bole kama chielo kama chielo chako kwanye to kole kama no endi kora medo mana kwayo kanyo endi oganda go ikima gramo gima bene ruokelo no endi mar nam lolwe ko chakore mwalo kanyo endi Kisumu nyaka mudak mwalo nam chumbi ni kinde ma bende on kanyo endi gochego kimaga chandruok to ber mondo bende uyuor ulos gi eki oko mar mbui eka bende wanyalo bedo kanyo endi gi winjruok gi gerruok maber ahinya kanyo endi to duokruok gi mbui nikech an na abedo kanyo gi miluongo ni stopper ka bende nayudo kodwoka to ing'eni dina chaka duok machielo samoro de scandal pok orumo kata chilo de pok orumo e mbui kaendi in gi clip moduoken oduoka clip moro kaendi ma bende nitie clip moduoka kae ming'isa kaka bende adenya apa ni sewi kete go jopiny apa ni sewinjo kete jopiny anto endi mondo uwinjane to duoka to kadina kaw kang mar duoko samoro chilo de pod dhi mbele mbui kaendi kendo bende weche go eki mag scandal miluongo gi dhongere de koro pod pek ahinya to kaka ng'atni endi ma bende nigi lony ahinya kata lony mararie weche eki mag fwambo ochuna mondo bende aling'a mondo aneni to wachni endi wadhi kete kanyo endi emomiyo koro tatemo chwalo ni kaendi sauti no endi mar kaka bende noduoka Ajuang Junior e weche go eki mag mbui mondo bende okwere kuom bende tim ma jomoko neno ni rach kanyo endi to mano endi ne ok obedo maber ne jomoko mochuno gi molo kanyo endi e mbui mara getemo wacho na Ajuang Junior ni nindo kanyo endi nyakun chiel ma bende temo yono endi matek mondo bende okang'no machielo kata tielo machielo kik bed na nindo nyakun chiel to koro sama pod imanyo duol no endo de bed ni en adieri ni nindo kun chiel koso in gi kori to ni in sawa okay ero kama na inya gikora tunaneno ka bende ne ana sawa nikech natemo kelo kanyo endi gimomiyo jogi endi yware ka penjo nitiere clip moro maloso ma penjo ni to into karang'o momiyo iwuoyo marach momiyo ichandowa e mbui kaendi to apenjo mana penjo nyarko doka ni gimomiyo awuoyo kama ni nitie ng'ama no comment rabishly tatemo penjo karinto ni comment nang'o gima kamano endi koro ananeno na chalo mana ng'at moro mo mix gik moko ariyo to samoro mano ne ok ber ne jomoko mano endi miya kata bende achwalo nu kanyo endi ote makende ni sache moko ka uchwanyoru to ber mondo tim gigi eki oko kanyo endi mar mbui zakore mogi mana kaka winjo no endo wan ka gi jalendo mar Ajuang Junior osebedo kae ka miyowa weche mopogore to kata kamano ok osebedo mayot ahinya nikech ka paro kata chien kocha cha endo
ne nitiere be wach moro nokodhi maber ka malisafi to in kaka reporter in nitemo mana keto wach ni kako bet to bang' mano no be ne puro kodhi maber kamano nya nitiere kinde moro ma bende chilo nochako miena gi malisafi ka wachore ni na keto kanyo endi gima dho ngere luongo ni clip moro matin ma dimi temo wacho kaka bende samoro tich nokiere lwete motimo kanyo endi weche moko be wang' jawinjo moro e mbui moro kain mano endi nochuna mondo bende aket ne jopiny ayanga ni nitiere chandruok moro kamoro ma bende ne timore kind johera mago eki mag TikTok mano endi ne aneno ka samoro ne okodhi maber ahinya nikech ne giduogi manya gin giwuon iluongo kanyo ni parties mano bedo involved nomonya Ajuang Junior achiel kachiel ma bende ne gimanya ma ging'isa na Ajuang Junior wach ni waseloso kendwa koro in gimitim wakwaya gi mamuol mondo bende igolnwa clip ni oko nikech koro waseloso kendwa to mano endi anana timo tija mar fwambo nikech ne nitiere koko moro kinde kanyo ji ariyo bende ne kelo gimiluongo gi English ni tension ing'eni kwa wacho ni fwambo gi keyo nyiso ni kopo ne yudo message moro kumoro to onego bed ni keto nego jopiny moko tenore ni en ng'a nikech ang'eni kata an mawuoyo ni an Omari kiny gimoro ne timre it is not bad kopo ni itango ne jopiny gima dhi mbele and that does not mean ni koro kwa winjre akia ni wawinjore nyaka kanyo kopo ni keto in itimo mana part ni gimoningo bed ni timo ing'eni penje machanda sana sama bende adhi e mbui tawacho ni okay mar ODM Raila Amolo Odinga kauno ni endi no mole lap no endi mar tuke makasarani mabende no yuoro kanyo endi oganda go iki makwar kamire bang' mano endi no keto ote mare no bende obiro medo tiyo kata kanyo Kenya kata no bedo kamano ni oreme yiro makamano onge ng'ama osepenja na Ajuang Junior ang'o milendo kama endi ang'o milendo no kwadwar to ka kelo scandal mabende seche moko chilo mieno jomoko ji ariyo to gineno ni mano makosa to gigi duto take kawe keto gi ratil tiyudo ni gin mago iki mag fwambo koda keyo atiyo mana fwambo takeyo to ka kelo maber to kora ber to ka biya donjo kuma ji ariyo momake oneno ni rachne nikech ineno ok ni rachne ok ni atini mano kore tiyo marach ang'eni joma kweri be mana gin jok mobedo involved but the fans to ong'e maber ni Germany timo tiji because kopo ni atine en kamano to then kata Raila nyaro biro kweri bwana mana fair na da somo ni comment moko ni kaendi ma bende dong'isi ni kar nitie jomoko ma seche moko gini no ber ne gi okang'no mamalo gini no ber ne gi okang'no mamalo nikech amiyo gi kanyo endi gimiluongo ni update nyaka gibende ging'eyo nitie ng'ato mogocho na mong'isa na Ajuang Junior ne okang'e gima timore kanyo endi kendo bende miya ng'eyo kora fuatilia kata bende atimo gimiluongo kanyo endi ni follow up gi dho kisungu ma ng'eyo gima timore mbui kaendi nyalo donjo yudo ka ng'ato wacho weche ne to kare kene nitiere party machielo ma bende koma liet moyo kumiwinjo ni endi kora ning'ena kelo parties gite ka kelo koli liet to kendo koli liet ng'ama okwongo yudo mara nyiso no bro winjo kanyo endi gima timore e mbui kate to sama koro ng'ato koni ni Ajuang gol clip no endo ni seketo kaka iwacho ni Omari yore gi nyadende moro bla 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 samwa se solve gini kora kuni ni Ajuang gol clip no endo how do you go about that nikech gini samiketo clip 1 you've taken your time 2 itiyo gi resources 3 you are building your brand because that is what you've come out that you want to do you get it so kata en mar police kata en mar ng'a mano area makori dwa ni specialize anaparo kat atimo ne we were in a talk show with Amiso then Amiso wacho pache about Raila Amolo Odinga of which is not bad iwinjo some people chako wacho ni Omari set Amiso iwinjo ng'ama ng'ongo Kenya set up nikech ng'ama ng'ongo wacho gimane pache secondly Kenya wacho ni bwana ng'ano keno ndiko gik maonge onego bed ni ng'ato dhi e clip o go through te okosoma title then otimo kamano lastly ng'ato ka ng'ato yiene wacho pache kamano iyuda koro iyudo ka jomoko wacho ni ogol clip no tim kama kora pinjore niya sama golo clip ni one clip and let us say clip and 8 GB 8 GB gi Safaricom apa ni nge pesa no e chola mana
2,000 mondo iketi. Olawo mana 2,000. Gana 2 mondo iketi. Yeah, mano koponi ionge gi wifi. Of which wifi no en gima ichulo. So an on my side kasetimo clip mang'e maber ni clip ni to natime kokamer ng'amon watime go nokomer gimoro ne ni ready be no ka trick ing'eni nitie trick gimoro makarugo mbaka kare ng'ato keto picha. You get it? Yeah. But kuma ng'ato usedhi keto picha in bende iwinjo wach moro ma ng'ano to nowacho maber bwana iketo kamera ni itimo your editings ibolo. How do you go about it? Kora kuni ni umere ruch gino. Erokamano ahinya MC Omari Nash. Gima asetimo rucho kanyo ini weche go eki mag tipo maga osetimore dichiel kende nyaka bende nachako chenro mara kata brand mara mar AJ ma bende nobedo bang' winjruok matut ahinya kinda gi jogo eki mane clip wuoyo kuomgi nikech ne giwacho ni samoro mano endi clip ni nomako ng'at achiel to ng'at achiel ne ok omako. Koro bang' loso kanyo indi maduong' ahinya kata malach aduoka fwenyo ni kare nitie ng'ama ne onge clip. Koro oganda neno ng'at achiel ma ka neno ng'at achiel samoro ne neno ni ng'ani samoro nyalo bedo jamakosa. Mane momiyo na yie mondo bende agol oko tipo nano indi mondo aket kanyo indi obed maler nikech ne oka keto ji ariyo kaduto te joma ne ni chilo mieno kande ng'at achiel mane ni e clip mara kanyo indi. Mano ne clip man. Clip no indi ne en mar Malisafi. No. Kod bende nyadendi moro maluongore ni Abi. Yeah. Abi mono ne complain matin about ya. Ne complain no. Koro ne agole oko nikech en mane suche ne ni e clip no to Malisafi wuon ne onge seche go eki. Kok anatemo kelo weche go eki mag habari kata manyien kata matuch koni gi kocha. Taduka fwenyo ne kare adier na nying Malisafi ni news to kwanene wang kanyo indi jowi mara mane momiyo na yiera kodgi bang' loso kata bende bang' lalruok mar yie kinda kodgi mane momiyo natimo kamano indi MC. Alright, nyakora mogi mana kaka winjo no endo wan ka ende gi Ajuang Junior jago no endo mabechi lose mieno matin e TikTok kacha endo kaluwore gi weche ne mag tich en koyudo gimoro marach to dwano kel mondo at least ji ong'e gima timore ok gima rach kende to kata gima ber nikech weche matuch ka gi kacha to tuch mabecho tuch maricho bende koro en changamoto mayudo ga mang'eny en ni kopo ne habari osewuok to mari chak manyo wuon habari to kone no mera ne giminene timono ok ber koro gisani endi manyocho timore latest en kuma wane gi quarrel mar Atuti Nyakoleta Nyakenya to gi Lea to gi Jessica Nyadimo. Koro no chalo gimodwa no report matin kapok ing'iyo kacha endo inyalo manyo kiano ndike nango baba ere simbi wang'iyo ga ne title no inyalo manyo kacha endo ene YouTube ene Facebook ene TikTok anywhere koro luore gi platform ma intiere na temo summarize go kacha endo atemo summarize go kacha e YouTube koro kapok ing'e story ni inyalo dhi kuonge manye kacha endo we amanya ne title kaka management nondike kanyo endo mondo be wadwa display kanyo tang'e dhi YouTube kanyo manya ne Atuti Nyakoleta and Jessica Nyadimo. Atuti Nyakoleta and Jessica Nyadimo. Weche go kimaga chilo moko mieno ge kanyo indi matin. Mabende wagombo ni atemo lero kanyo gimomiyo an adonjora e weche go kimaga chilo go eki. An kayudo kuliro marach tachuoyo takitere kamachielo oganda moko nyaka bende ng'e gima timore kamano endi. Koro mana kwayo na kokethoru kanyo e weche go eki mag mbui. Doka piny manyawadu mondo los gi kapok bende Ajuang Junior owinjo gima kamano endi. Yes, koponi ing'iyo kacha e mbui, ondike kanyo ne Atuti Nyakoleta and Jessica Nyadimo in TikTok. Atuti Nyakoleta and Jessica Nyadimo in TikTok. Ibiro yudo kanyo endo kaka giwuoyo, kaka gilero kanyo no endo weche go eko motimore. Koro king'iyo e mbui kanyo ibiro winjo wachno maber kabisa. Koro e wachno endo mana Ajuang be nowuoke ka notemo report ne guess what?
ni wacho nang cho chakore kamano. We winji. Kanyo. I don't care. Ano kinyala, we uru bedo sipe ma wuondo ji. Uno sipe moko ma wuondo ji madwa ni ng'ato omimi monde koko wach ni nuwacho. Kwenda uko. Machiegni an Ajuang Junior nyadendi moro matiyo gi nying mar Olevi kaka Jessica Nyadimo koro niendi to noyudore e tago maliet mokalo bang' bende chwalo ote noendi machuok e tipo noendi mar Nyakenya. Johera mag Nyakenya nomedo soko wang'e kaluwore bende gi ote manochwalo kanyo endi e tipo noendi mar Nyakenya ma bende dhi ataro gi dwaro mar jopiny. Kane omedo loso gi AJ Media, Lea medo wacho ni nyadendi niendi ni ok otiyo kanyo endi gi dholuo noendi makare e nyim oganda. Jalendo ma unknown. Jalendo ma unknown manodenyo. Mane nyiri mofuogo onyiewne gi lunch. Onyiewne lunch kata ka sapo dhi surprise kudo chiege. Koro yieng'. Osechamo madondo koro pacho dhi obedo matin seriously. Koro wacho gik ma are nonsense. Mato dichuo mane ma wiye diny seriously ni. Madonje gige mon moke kako chakore gi kako gik. In dichuo mane madonje gige mon. Yani ata monyirigo te magimodong ne gimanyo support left right mondo gi stopisha. Yani ang'ata achiel to gimanyo support kum karibu 5 people, 10 people mondo gi stopisha. Okutera ure Citizen. Okutera ure e Ramogi. Tera ure na Mlolwe mondo landa. Goya ure e gazette. Ya wacho moko be wigi diny. Yani dako keti mitim gima nonsense. Ni belendo ilanda ngoto no nyiuni lanja keni no chulni rent okibia chulni rent kata mar 1 year mondo koki wach gik minyalo wacho gi ifuo ka piri ifuo mang'eny alafu gimoro be ni kanyo ma nyako moro be ni kanya winjo ko wuoyo ma puch ni e wang'a keni puch ni kanya ni nyarugenya no tonga nyo ugenya borgo seriously jaber binamos ero uyoro umondo stopisha I'm a lioness ng'ata achiel to iyora ora ji mondo stopisha iwinjo ko run for manono go adicha somo your lives to unu dich umanyo jok moko mofuo modenyo unyione gi lunch mondo u about ubia chulnu rent kata nyiunu lunch no ego a week mondo koko wach gik munyalo wacho go ego nonsense. Awinjo? Koro react koro. Owach maber ni nonyiew ni lunch. No chul chal ga mo chul ni rent moro dwe moro achiel. Mondo Actual weche go kimanyien. Korwa ne inadiechi. Aparo ni bende gino ende mana chwalo kata lendo mana keto e mbui samoro ne odonjo ne Jessica marach. Mane momiyo nen gi mirima mager mokalo kotemo kanyo ni dwoka Ajuang Junior kuom dholuo mok bende ok lere piny onagi. Atemo na ng'ise ni mago eki mowacho go eki owacho e chwang' ok onyal timo kata bende pok oyudo tudruok moro amora ma donjo ir Ajuang Junior monyalo chwale kony matindo mineno wacho kanyo gi eki. Kedang ketne mago samoro dang ewe. Omiyo omonj mana mirima mago no osetimore anaseketo news bende jopiny osewinjo jopiny oseneno omonj mirima odog kama no kieri marach samoro en mal bende no kier nikech no ndiko kanyo endi kotemo jaro lewni go eki ma jogo eki norwako samoro bende no nien right gi dho kisungu kamano endi lakini joma no ochako chwalo ote mar duoke bende no chako wang'o iye but gisani tang'eyo ni weche gi osekwe kendo weche gi osedoko piny an okan dichuo mokwongo pod atina somo koro kikiparo weche mag rent kikiparo weche mag nyiewo land kikiparo weche go eki mag chamo sapa hapana ina jigo te manya Ajuang Junior gogo mbaka mondo bende wawuoye weche go eki mag dongruok ok moko mag kelo weche manyalo kelo kanyo endi dholuo maricho e kindwa kaendi kabila manitiyo go kanyo endi kidwoko Ajuang Junior mabende no chwala weche go eki manowacho e kindu kanyo endi gi nyar Koleta. Nyakora mogi mana kaka winjo no endo pod wan kaende gi Ajuang Junior idhi kacha YouTube mare ti subscribe ne idhi e TikTok i follow en kacha i Facebook ong'ama osetemo ma social media handles gi en guchiegni te manya Ajuang Junior koso mar TikTok cha en AJ Media
J Media mano brand mara to pod an personal Ajuang Junior kinyalo yuda J Media pod en kama. Okay. Ngata achiel. All right. Koro Ajuang Junior. Awinji? Magi to koro gin gik marumo. Kendo gibiro biro to ge kalo. But koro dani wach ni jogi gin osiepe ni te koso nitie ng'ama jasiki ng'ato kaka Jessica Nyadimo. Dani wach ni in gigo noserumo koro en osiepi koso potro nitie kaka imako ne kumoro. Erokamano ahinya MC Omari Nash, mano en penjo mabende nigi chia malich mokalo bira bende en komako gi wechego eki mag chilo mano maka chien kanyo indi. Adwoki ka wacho kama indi an aonge gi aginga gi ng'ato nikech ng'ama nokoso naonge natemo mana duoko kata keto wechego eki manyien to gitemo duoka ka giwacho ni gino samoro ok rach negi. Johera mag Atoti ni ok oloso, johera mag Jessica Emmanuel loso ni timo marach. Koro kasa moro di bed na timo ni marach ato kane richo kanyal kwangono nikech kane richo mano endi aketo kamano endi kae to mar ariyo okinya kwang'wono nikech ok en richo. Ka koso ni ta kwa ng'wono to ka koso ni to bende kwa ng'wono nikech koro zani okinya kwang'wono kwanza ok kwa ng'wono nikech onge kosa matin onge gimitimo ma deserve kwang'wono ma deserve kwang'wono ge dho kisungu kamano endi. Koro hata mana ng'isa ni an sani kata contractor na lo Ajuang Junior ane Jessica Nyadimo na mondo tim na advert moro pesa mo kita tim na advert oruadie omenda advert advert koro manya advert mantie manya Ajuang Junior lendo mag tho kel na Ajuang Junior lendo mag kel na Ajuang Junior mago ikimeduso maber mag kunde mag mer mag math mag beauty shops manya Ajuang Junior watim advert makare mondo wachwal ne oganda luo nyaka man US waero tije wakanya kai ni malich matamre gi non. Mana kaka winjo no endo tim TikTok pod wadwoko ni erokamano kabisa. Ajuang Junior en sani ng'ama koro osenyiewo gigene kendo pod dhi mbele kabisa. Wageno ni nyime ka odhi bedo ng'at moro makoro very stable kendo dhi chako tije mar lendo ne officially uyanga abro time koro gimiluongo ni field work asebedo katimo indoor work to koro abro bedo katimo kanyo field work mabende ibro bedo achiel kuom wendo maga achiel kuom live kata bende nyasi ma abiro bago chieng' sabato ka sabato ok abiro ge live odiochieng' godiochieng' to sabato ka sabato abiro mako ganda luote kowuok Mombasa na Mchumbi Nairobi pacho kaindi ayudo na Nakuru piny nyaka Europe Kisumu mwalo ibiro bedo live achiel mano endi mar Ajuang Junior mane kaka bende jombetre mag luo wacho na Ajuang Junior los live achiel mabende ibiro mako godo piny ngima mondo wadonje kanyo chieng' sabato pile ka pile tabiro kelo chenro mopogore opogore mago eki mag jothum sigand luo mago eki mag galamoro mar chike mago eki mag ng'e alwora mari kaachiel gi mamoko e kinde weche manyien biro chieng' sabato ka sabato makri Ajuang Junior en konyo en gi chake kendo koro ibo chakore chieng' kaindi sabato mabiro ni endi chakore sabato mabiro achake saa 12 odhiambo rumo kanyo endi saa 6 mar otieno ochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 6 mar otieno en live achiel kende juma modong' atimo oko aluongo kanyo endi welo moting'o jolony mopogore opogore koting'o koda kamago eki mag thieth mago eki mag somo jogo eki molony weche mag pur ago kodgi mbaka dichiel tacholo ne piny luo mani luongo ne Ajuang Junior kaka winjo kanyo no endo ojago masane koro osewuok marach kendo aneno ka effort ne ber jok mono konyi no nyiew ne ang'o makoro wan go masani nyalo wacho erokamano nyewe mondo ka chaka ka okine chaka dwok ni erokamano kendo jogo eki mabe noyudo thuolo mochwalo kanyo ni solro magi jogo mano ok oyudo thuolo timuru kamano na machielo chieng' machielo kamano endi adwoko kamano kendo bende support mane gimiya amologo kanyo chieng' makawuono edir boma maduong' Nairobi kaendi mabende ayudo kanyo endi stand mar kamera mabende ibiro tang'nu kanyo endi
kachaka nyiewo kaendi lapel kata bende mago eki mag kowo duol mapiyo yono endi mar lony manyasani endi bende ni koda kaendi light maliel kanyo mamenya ni endi mano endi en light muneno ne mano endi en tijno endi mar oganda lu mabende twalo kanyo endi sero margi na Ajuang Junior kumachilo bende kichake nyiewo na kanyo endi milongo ni wifi en wifi manyalo wuotho godo madhi nyaka piny luo anyalo dhi koda nyaka Mombasa mano milongo ni MiFi kata bende wifi ma portable kumachielo bende achaka nyiewo kanyo endi gigo eki mag tich machalo kaka bende anyalo timo sani pesa mage mia anyalo timo sani subscription mar kanyo kada dweche adek kabode peda gimo manena online ka kagone ng'ato simu kanyo no Omari marinash adwani mana bia live kanyo endi gi wifi ni cha koro gitimo na maber bende nitie jok ma minyalo taja achiel ariyo adek mono make iluongo ni jok makoro nobedo jodito erokamano anyalo kanyo tumo mana jodito moko matin moko ng'ato kanyo gi team Nelly Noel makofi kwake anyalo ng'isi ni nomolo kanyo ni saa achiel mero dhiambo to kochopo gimoro saa 3:30 obiro gi team ne temo golo cha ogolo cho chakre Mombasa nyaka US 30,000 team Nelly kende ang'isi na dokero kamano ni oganda go temo tingo koda katoti ok nyal koleta toti machielo nyal koleta bende ni ei igoni ngini wacho mabenia agone team time no jok motingo katoti to ok nyako leta bende nitie atoti machielo mabende luongore kamano endi TikTok to gatoni nyara koleta Nyasaye ma jang'wono med umogi wiye ok nyal wil gi Thomas Mucha mano endi wuodo nage mabende ochung koda ahinya kanyo endi wiye ok nyal winya koda bende King Bazenga mano endi wuoyi mabende nochung koda kanyo endi wiye ok nyal wil kanyo endi koda Simoga mano endi bende wuoyi mano ochung koda kanyo endi wiye ok nyal wil koda Dada Smile moderator mara en ochung mana yoro ne namba no kende Dada Smile ma namba na pesa donjo Dada Smile kama intie Nyasaye kumenya ngono umi ging'enyo ndakwani gitero jogo ikima na molo kanyo endi kutingo koda ka team no endi mowuok Mombasa joma ne ni kaluo joma ne ni US diaspora uyok nyalo wigi Imelda Berel Imelda asante sana pero kamana ahinya ne ng'enyo marinash daka kwante ne jogo ikimo dong moka kwano adwoko nero kamano te jumla gi dholuo nyakore mogi wan gima ber madewa miyo onge momiyo nwa kwa pesa no koro wan erokamano mwadwoko erokamano to team TikTok ni osekonyo ji mang'eny kabisa jogi emono konyo Kelly Chogo jarawela inyalo para nen koda nyoro no mole live na ma Kelly Chogo kawuono nege band ne erokamano dongwago makofi jogi en mani wa misuse ga generosity mag ji like sorry to say this there is a guy maben chilo nomieno chien kacha ilongo ne Otwal jago moro mabende tiyo gi nying mar Olebi no Otwal ne otiyo kanyo endi kendo bende tugo gi pach jopiny kuom choko omenda mabalang' bende otiyo ni otemo wuondo jopiny gi jaode on mano endi nachung kanyo tikle makata ng'ato ne wacho ng'o nikech notimo gimo dhi ataro gi dwaro mar jopiny to nyaka naland ne jopiny akethe gi jago ni endi amugo Olebi mano naketo piny kero ni kanyo YouTube mara kelo molo kanyo mondo i-watch gik mabende asese mang'eny ahinya kanyo endi to Otwal bosiduoga yamo Otwal an owuon to pok aromo kode ok ang'eyo ne bende no block Ajuang Junior kata kamano endi Otwal pok aromo godo nyaka natimne lendo ma bende noket kar kende manatemo kwedo godo okang'no endi manokawo mar tiyo goledhi kuom keto tho ne ng'atno endi mangima mano endi ne owang'o kata bende i brand mar AJ kaendi mochuno chwalo ne jopiny gino endi matimore koro ok en gima ber owacho ni nitie jok moko mosewuok ni konyo ji nitie jok ma chunygi ler especially team TikTok emomiyo ndalo moro mbele kacha kani pok ogo kura nawacho ni an instead mar mondo adhi ariedi ni adhi ling'o to koro kata nyiewo data na abed go live e TikTok nikech ja TikTok nyalo konyi to politician to once ni osedhi to en otieko kodi oheri sama odwa nondike tich to kose ndike to kiae mane momiyo an anyiero ga pile jok mane gore ne jo siasa sani koro siasa noserumo kik ibi bar wiwa ni ok omak simbi
ng'ano nosedonjo ofis koro kodwa walo okodwa walo kodi in chak rita kochung ichak idoge osiep en gima ber konyo ji sana platform ma wan go gimitim ng'iya ne nang'o mitime platform no it will sell you it will make you or will break you it's either making you or breaking you olosi kata onyalo turi olosi kata onyalo turi it can make you or break you so ensure that when you are in any social media platform ensure that you are doing the right thing the right thing okawachni the right thing en ang'o the right thing ine momatani iwinjo nikech kata wan mwatimo ni jomoko kong'e ni mane the right thing en right thing nwa tok ne gin nikech ibro yudo ka ng'ato game comment kanyo ni bwana weche mosirumo tutang'onwa nang'o Omari tuoji ng'ato donjo nyaka TikTok na yanya seriously nyaka otwal mane wasewach ni chakuduogo kaendi osemana ng'iso ni bende waparo kaendi un Ajuang Junior to mago gik ma Ajuang Junior osebedo katimo waparo chien kanyo endi mondo wang'eni to ka Ajuang Junior osebedo ka dhach nang'o yes meanwhile Kenny be in gi wach moro modong midwa ni kon joge nikech and personally nadwa ne ler nwa gimo notimore kaka nobet e TikTok no to get at least we appreciate those people mo oshopi kuma intiere ni aneno ka to isekopa mang'eny bwana an magige na ineno tinyeo ya Omari Nash ichalo wuora ka timuonu okay but amor kodi personally amor kodi kenda ng'eni ng'eyo kuma intiere koro ka ukinde ni endi mondo iwachno wach ma kori dong godo kasto itibna lenda di achiel mbe erokamano mokwongo akawo kinde ni endi achaka duoko erokamano nikech bende wane chenro ni endi mar tang'o kata bende yango kaendi gik ma Ajuang Junior osebedo katimo aduoko mana erokamano ne timno duto te manowuok oko nyoro mobiro mokonyo Ajuang Junior e nyiewo kanyo endi gigo eki mag tich ma bende aseketo kendo asekelo gin ot abiro dhi live mana duoko erokamano odiochieng'no ma kawuono mondo bende ung'e adier ni gik manotimo kata pesa manochulona notiyo no endi makare kendo ma bende ondisore ka kamano endi ta bende achaka wacho wach mogik ni bende un jogo eki ma bende pok omolo e YouTube mar Ajuang Junior timuru kamano nikech mano samo nyalo kelo lemo bang'e kanyo endi kik ine ni samoro en waste of time gi dho kisungu en dakika matin kende tisediyo button mar subscription timeda kanyo subscription mari mondo bende aduok ni erokamano chieng' moro achiel ka chiemo gojiko tawacho ni nitie oganda moko mano omako bada kendo mano chung' koda momiyo achopo e okang' makoro achopo ni endi ka kamano to like duto te an Ajuang Junior Facebook Ajuang Junior Instagram Ajuang Junior TikTok Ajuang Junior kata kimolo Telegram en Ajuang Junior kidhi nyaka awachne kamoro amora Ajuang Junior kamano nyakwaro mogi mana kaka winjo no endo wagoni erokamano ng'at mano bedo kodwa kanyo nyaka nwachaki niluonga ni MC Omari Nash Omari cheno jemone mbele wan chene moneno mbele moyoko kata dhako ngude nigi chake kore kubni ariyo to podi chwako setrungi an kae nigi the host mari luongo ni Aungo Wuda Wendo do mosu kapok watieko mapiyo sana kasto ng'ara immediately Aungo Wuda Wendo erego bombe biuru de bikoro ka wakon kene bwana team ne duong kama serious team duong kama noma team duong kama raj mai luongo ne bere ka baba gini duong bedi ka baba gini duong mai ndi luongo ne jaber nyaronage jaber ng'e kamera kari jaber dier in gi YouTube channel iluongo ne kore ki cheka wantiere gi YouTube channel ma iluongo ni Lorin Makaungo koro Lorin Makaungo ni chenji mondo jogi ochak promote nitie nyinge moko madhi nik gini niya akono ka giwinjo jaber nyaronage jaber nyaronage odhi usebe yot ye uso jaber yot iyuda upcoming artist ma kono nyaka upcoming artist gimokwongo ma kikitim kiki complicate nyingi ket nying ma simple Aungo Wuda Wendo Ajuang Junior Omari Nash jaber nyaro simple koro kata ng'ato komako jaber to ngena Lorin onge
Sawa? Ingama nenwa kanyo, man Jaber Nyaronage, walok immediately subscribe. What kon gigi magi expect sama odonjo egine kanyo? Sama udonjo YouTube channel mara ubro expect talk shows kaka Omari. You'll host me, yeah? I'll host Omari. I'm also going very to soon. Ajuang Junior. I also have Austin C. Smart coming on the way. Some other people will also be coming. All right. Yeah. Now you people have been hosting. I've been hosting several people, but you don't know my story. So for those people that want to know my story, I'll be telling Jaber Nyaronage my story. Jaber Nyaronage is also good in modeling. You should model, by the way. You should model from. I know the model. From your body, I can tell that you can model. The other side, one game. Aungo marwa. Aungo wuda wendo. Aungo wudi jogi bwana muziki. Wanapare kudunia nana ungu wuda wendo kama. Kaka pile. Kama angada jua. No problem. Ana ungu wuda wendo kaka pile. Ungu wuda wendo ni page ne Facebook. Facebook page? Yeah. So follow me. Facebook. YouTube. Instagram. Yeah. TikTok. Yeah. Just follow me ninga channel na ilmo gone Aungo wuda wendo. Aungo wuda wendo. Aungo wuda wendo no kamora mora. Yes. Kaso subscribe YouTube na kanyo. Omera tumoro biro maliet, tumbe moko biro maliet ka. Omari tumbe moko biro. Manoma. Yeah. Sani you are at subscribers edikam. Wa mi mic. Kawaka wiwo podonge kimoketo. Bas. Sani yani get 2720 something. Nango? 2720. Keturu gino 3. Keturu 3 days. Wakete uru 5. Wakete 5? Kasta yani ya 3 no wadwaro within kako waketu ginene. Jok manenu ginene. To kete 3. Kete 3. Yani kiyaka, donge se subscribe ka. They subscribe. Ni aungo. Simple. Kasta kumedo subscribe to kogik 5 ni. To waketu negi album chate. Koro wa launch negi album chate. Ka ungo chopo 5,000 twado album. Awacho kusoka wacho. Iwacho. Mano ber kabisa. Nejo ma follow tafadhali, that is a request. Mo kitni kanyoga Aungo wuda wendo wa support reuru. And what I like with the Aungo wuda wendo has been so supportive on my side. Samoro akone katania ati an gigi moro bwana mano ko chano, but because an omia luor makor ka kora ka kusiep kaka ngama obiro temo na koro imbende ka ina fan mara ingamane ka tafadhali wadhiuru kachecha wa support Aungo wuda wendo kako wacho no endo, wa support uru Ajuang Junior kako wacho no endo, wa support Jaber Nyaronage. Mago nyinge ma simple. Ichaka ga Ajuang Junior subscribe, Omari Nash subscribe, Jaber Nyaronage subscribe, Aungo wuda wendo subscribe. Tuwayudo kako wadongore kaka joluo. Ingama nena kanyo no endo, wane mwa mako piny. To kwa mako mana ki supportwa. Waromuru kanyo kendo Wednesday manyien. No, ma Saturday, wiyekuti Saturday manyien, sama chalo kama, kuma chalo kama, but koro kicho mopogore. One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash.
Chwako ngudi nigi chwake kore kubni ariyo to kori chwako strong tea. Iluongo ni Omari chieno jamoni mbele. Chiene mwang'eyo, mbele mwayoko. Mose konyango, imoso na magige goda ero nyando. Ini luonga jachode, mitna.